Misip munda losi. Daktari ukoro wadonjo gi kanye? Wadonjo gi ka. Were watu misip munda losi. Tu misip maber munda alosi koro. Sim dako losi na maber. Bas. Weng'e adonjo pi. Daktari kwetu muna. Muna golo pet. Golo pet. He. Alo nyinya kama. Dongdu. Onyo pete mondi bede pi. Onyo pete bede pi. Apenji ni daktari. We penja. Onyo pete bede pi. Daktari te ere kuro kuma di bede ka selonyira. Wetet ni kuchungika. Kuchungika. Badi malo. Oh. It was the China go. It was the China go. Bas. Ay. Mai di bude. Mane bude ngo? Epi. Epi nga. Mai itu ako. Epi. Itu ako tumu ko iti ngo ba ngo? Iti. But iti makor ka cham. Okay? Tamam. Ma imuro gi maliet. Pi mo wuok aora, buaora. Wokanya? Aora. Idhi Nairobi River, okay? Kama nuru. Pigno ilwoko bak sidin mokor ka chich. Wawinjore? Kamano juogi. Ruth gino mo os. Digig mamos. Mo os. Dog chiang. Decoder. Mo os. Yebia. Ye toki Ruth toki. Ket wete de piny irudo gi koni. Toki aduog koni duogi. Mo os. Male. Jomane dwa de ite. Kiwinyo kali ni dalo kukipenja, mago jomane dwa de. Goki. Os wa de piny. Sani kineno nyako manigo kimi. Pok ibiro moko. Ok ibitim nade? Tamano juogi. Ok ibitim nade? Ok abiro mo. Nyako manigo kimi ok inirom ga ndara, okay? Ruth kendo diriyo. Rudhi. To nyako manigo nyach biro mosi to kali kala gi ngwech. Ruth tim nade? Moza kala gi ngwech. Kali kala gango? Gi ngwech. Gango? Gi ngwech. To nyako maonge tuo mara mora. Biro dwaro man namba. Dwaro ang'o? Namba na. Nyaka sani Ruth kendo. Bas. Malo. Yoko. Kiki kanya.